Odiochieng' achiel tok duol mochung' ne yiero pacho ka IEBC chako ayanga chenro mar ndiko oganda kaka jogo ombulu e kaunti ma Mombasa, duolno ochwalo chenro margi nyaka e dho chiro ma Kongowea ka gigeto ndiko johala kod kastembegi. Gie kindeno rowere ojiw mondo oti kod thuolono mar ndikruok kendo jiwo jowetegi kaka achiel kuom yore mag neno ni kochopo kinde yiero giyiero jotelo manyalo tiyo negi kendo maparo dwach oganda mag dongruok. Johala ma chiro ma Kongowea opwoyo okang' ma kamano ka giwacho ni ok giseyudo thuolo makare mar chopo e apise mag IEBC mar ndikruok kaka jogo ombulu. Bwana Yesu asifiwe. Mikono yako ni kuambia watu wajiandikishe ndio tuweze kuchukua kula kwa wingi, especially Gen Z. Wazee wetu akina mama wajiandikishe, wakue, kila mtu akue kadi. Kama mimi niko kadi, so kila mtu akue kadi ndio tuweze kupata uongozi ambao unafaa. Waamuke, kwa sababu wao ndio wanaturudisha nyuma. Mtu ambaye achukua kadi yake ya kupiga kula, yeye ndiye anaturudisha nyuma. Tunaomba vijana wetu, akina mama, watu wote wachukue kadi.